Gweng'uno parigo. Victor, ambende amedo manariwra gi jotelo duto to gi panel ma mangima mar kaka wanene mondo miago mos makende ne family wede kod osiepe mar mosenindo jatelo Dalmas Otieno. Wakwane gi kwe makende. Mana kamiyo wacheno ntiere gik mang'eny ma nying Dalmas kotuom to iteno godo. Kurate mong'iyo chakre nyoro nikech an nayudo wachne ni sama nyo news ni owuok kanyo wabet piny no reko sama wagoye mbaka kaka wanyalo biro koda na ginedega kaka iwinja wacho chate maka ng'iyo simu ta yudo ni kare news makama osetimore. Ing'iyo ni to Dalmas nja ne en ng'ama nade mokwongo kiweyo kata mana siasa nikech nja noja siasa to ne en dhano mochanore. Ji duto biro nyisi ni king'iyo kata mana kode kinde duto kaka ni nene ne ok inyal yude ka en public. Aweyai Dalmas ne wima kutiromo kaka kuri neno oromo jeni to king'iyo nekech ne en wuoyi marambati ne en wuoyi marambati wuoyi modongo maber to ajeyo lweso no hinga matin nikech apani dide kase idho kode ndege achiel. Yes. To gima iwacho ni ne en wuoyi mochanore no ing'e ni Dalmas maidho kod ndege mogik ne napani gani kachakore pod noting'o briefcase machon cha ma jo British cha ma pod no wuotho godo. To king'iyo kata mana kode king'iyo samora mora mane idhi iromo kode public kata kidhi meeting ma koro jotelo ni close dogi to nido ka Dalmas ne ng'amo chanore to chanruok ne ni ne nitie kata mane kit loso ne ok en jatelo marodha wach ka mwandu mokinyi ne en jatelo ma gimoro mora mawuok e lewe opimo kapok owacho. Emomiyo e clip ma wagocha iwinjo ko wacho wach moro niya yanya ng'ama ok idwar kaka ihero lakini gimolosi e gweng'u to kikiketh. Lesson mana ayudo mokwongo en ni kare siasa ng'ato nyalo goyo mok itiyo ga yenje nikech king'iyo clips ge gite kata mana sama nja no dwaro siasa sama no dwaro kom governor ma Migori nikech Dalmas ochako siasa ka watindo kabisa kamano kwa tindo kabisa ibiro yudo ka Dalmas ni ne onge kama inyalo yudi kata mana ndalo kanu mane time gik moko ga ng'enge. Dalmas okibido clip moya nyenga to kendo tiye gi ruadha yany masamoro tinde ji paro ni ema kelo ombulu ni kaka inyalo luongo ng'ato gi samoro fuoni mag dende to mae en ja siasa ming'e ni obede siasa kuom thuolo marabora. Koro mano en lesson achiel mananwang'o. Lesson mar ariyo tenore bende gi gima jeyo wacho nikech ing'eyo ni Dalmas wa celebrate ngimane sani en koro chalo kaka koro dana kamacha en ng'at ma koro wang'iyo to ngimane no obedo nade ang'o mwanyalo kopo kuome. Gima ayudo mar ariyo en ni Dalmas nja ok ng'amo dhier. King'iyo ka jeyo wacho ni nochako bengi e ndalo ka to ng'ama nyalo chako bengi ok ng'amo dhier. Ang'o momiyo wayudo lesson kae Victor ni to kare nyaka kama ne enie ng'at ma nyonya sayo gwedho lwete ni no onge sunga kendo bende Simon ma en godo ni ne ok chande mina afwenyo ni kare pesa chando mana ng'ama nigo matin nikech ntie jok maka nigi Nyasaye ogwedho mana matin Victor to ji ok yue korwe bodyguard kende kama to ena gi matin monyalo yudo go samo nya prado koro samo abudho kikuwach ni mae po ino kadwa budo ti buda lakini jeyo ni kuonde moko mwadhie masamoro nu yue to samoro ng'ato no yuda lot ni moro to donjo gi bodyguard makoro biro kama koro kata jok moro kusude moro tenge ng'eny malich ginyong'o marotenge Gi walkie-talkie to kata ng'ama lawe gi walkie-talkie to walkie-talkie gi be kare go gik ma idho gate gina ka mwach moro machalo gi makide studio gas to ing'iyo ni Dalmas ne ng'ama nade kan tinga ma ne nyalo wuotho gi bodyguard madongo gi to ne en ng'ama chalo Dalmas nikech kata king'iyo dala ne kacha ineno ka en ng'ama ochanore ineno. Koro magi bende watemo mi yudo lesson to kare bende samoro ng'ama tin ema goyi ng'ama nigi matin ema goyi e koko ahinya nikech mano en gima mar ariyo kata mogik mondo awewa dhi wach machielo en king'iyo family mar Dalmas kaka no ncha no rito family ne mare ma ok omieno gi weche siasa nyaka nyoro tipo ka ne ng'iyo Ramogi kacha
e lipot manyo Ramogi TV otimo cha eka ni fwenyo ni karen gi joge madongo maya ute moko oko dolungu nyige ka to wagone gi mana mus eka ni neno ndo kare Dalmas nchan nyaka isechego koro mai bende nyiso jo siasa masani ni okochuno ni samidi e kampeni nyaka iried jaodi gi nyithindi te inyalo protect gi nikech siasa ngeni jo wasik siasa ngeny jomoeri bende samoro ke jomoeri jomeweni okoeri ka emoeri koro miyo ma esa manyo waneno family ne ka kor ko wuok oko cha ne en lesson moro ma samoro jok man gi lek mag siasa kata joma nie siasa iyudo ni kari nyalo pogo family gi siasa to podi ni ga successful family to gige gi bende ringo maber kora paro ni ka wa kwayo ne Nyasaye mondo miyo oket chunye kama okwe kech man to koro kinde gi Nyasache kaka nyo wuothe e piny ka iwacho ni timo neno en owuon